Kendo kinde makoro wadhi mbele bende wabobedo ka wafuno ni sectors mopogore opogore ma bende ilero kanyo bed sector no mano mar wechego mag somo, wechego mag thieth kaachiel kod sector mamoko bende sirikal okete omenda moromo mabro bedo ka konyo e chwalo ngima nyithindo nyaka hik omenda manyien mano mar 2026 kod 2027. Karwake twaka Rosebella Njeje kaka inachiel kuom jogo mawuok e migawo mochung' ne wechego mag puonja kaachiel kod dongruok ma nyithindo mana penjo mabende apenjo Samuel kanyo bende bajet ni mano mar higa mar 2025 2026 bende nitiere kod gigo mabro bedo ka konyo adiera e chwalo gigo mabro bedo ka konyo nyithindo e counties duto ma pacho kae. Erokamano. Budget ni weche mag education mana kaka jabatha owacho omenyo generally but nitiere gik ma specific e nyithindo. For example, kwa way about ECD, budget nitie gimoketo about ECD. Nitie weche mag sanitary towel ma affect nyithindo, ma budget ni way about. Nitie weche mag chiemo bende, ma budget ni way about. Also nitie weche mag examination, ma is at the moment very controversial, ma budget ni way about. So adier budget ni omenyo weche mag education ma gin vital engi mamar nyathi and en ko mondo wawu about weche gi mondo kendo ber mondo wawinj nyithindo ni gidwaro ang'o e gik ma budget ni wacho e gik ma mulo gi education wise. For example, sanitary towel ka gin enough nyithindo manyiri nyalo bedo ni gibro bete school ok ni nyathi bro dong dala nikech onge gi sanitary towel. Weche mag chiemo nyithindo ma ok nyal yudo chiemo nitie nyithindo ma wuok kuonde ma piny tekie ka budget ni ogolo pesa mar chiemo wabro worry about later on nikech budget ni kidogo duoko wach mar chiemo piny wabong'eyo nyithindo wang'eyo ni nyithindo ok nitie nyithindo mok bi yudo chiemo ma enough and mind affect education directly because ng'ato ok nyal somo ka yie ni nono. Bende wabro wach mar examination nyithindo mang'eny Kenya kae ok nyal chulo pesa mar examination and serikal osebet ka chulo pesa mar examination koro waduoko pesa ni piny. Be jonyuol bro manage mar chulo ne nyithindo pesa mondo gitim piny koso ok gibotimo piny to kama koro wewa watimo nang'o mane conversation monego bed ni wa have to ber ka duon nyithindo nitiere nikech nyithindo ma wuok e familia ma ongego bro wacho ni kama magi ongego to gibro timo nang'o or normally gitimo nang'o. Nitie story moro mana neno mar mama moro notero gwena auchiel mondo ochulgo pesa mar school mar nyithinde ariyo. Koro kwa chopo kama chal kamano nyaka wang'e ni budget ni bayo cover nyithindo mondo nyithindo bedni nyalo yudo weche mag puonj. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya to bende maneno